Kalure kata kotenore koda weche go mabende koro dhi nyime. Kamano wadhi nyime koda weche ma wantiere godo. Wanyalo romo ringre aboro segole bugo moro manitiere kar dak ma Kware e kaunti ma Nairobi. Kalure pod nitie ni moko nitie iye kanyo to pok oyudi. Ringre go ne gin mag joma mine kendo ne otwegi e ogunia. Eriko Wenga lero matut. E wango nyango mar tich abich ni, ringre mabende osetop kendo moko kuomgi ne ochadhi marach ni golo e bugo moro e tok moro. Kendo ni nyalo paro ni mago ne gin gunde ma oting'o mwandu kata chuodho. To ne gin ringre mag oganda. Ringre gi ne ofweny e bugo mabende osobedi ka wite takataka e alwora ma Kware e kadak ma Pipeline. Alafu kuna mwili moja imetolewa bado inamwaga damu. So inamaanisha this is fresh. Hiyo ni mtu ameuawa not long ago ama kitambo sana hivyo. Duto ringre mane ogol ne gin auchiel kapod nitie gunde mapodi odong mapoko gol kendo iparo ni gin kod ringre ji mamoko. To ere kaka ne ofweny ni ringre oganda obol kae? Moses Baraka ne ochiwo pache kama. Sister ya mwenye alipotea. Sasa akuja akatuambia kuna dada yake alipotea. Sasa akatuambia aliweza kuonyesha kwa ndoto. Dada yake ako wapi? Ako hapa kwa shimo. Tukamwambia madamu uko shona na kitu unaongea? Tuambia yako shu. Tukakuja naye mpaka hadi kwa shimo. Kuja naye hadi kwa shimo tukaona gunia. Akatuambia anaonyesha kwa gunia kwa ndoto. Akasema tuangalie hiyo gunia. Tukatafuta mmoja wetu, tukamfunga makamba na chupa, akateremka chini, tukonfirm kama ni mtu ama ni nguruwe. Kumbe mmoja wetu kumbe kuteremka akapata ni mtu. Wachore nitie miyo mayande nyamingi olal kinde ng'anyo mayande otedi thurka kendo ne oyudo lek kowuok kuom nyamingi nobio limbugoni. Niko na miaka mingi zaidi hapa tangu wakati ya hii mashibu na hatujawahi kuona kitu kama hii. Hizi vitu kwa nini hatukuwa tumeziona kabla maandamano ya vijana? So vijana wetu wameshauawa na kuna shimo ambaye imefunikwa na magugu. Hiyo shimo inaonekana kuna watu ndani. Sababu kama hii shimo hapa wanawezaleta kwa hizi takataka, ile shimo unawezaona kama kuna magugu juu, lakini ni shimo iko na zaidi ya 250 meters deep. We are very, very concerned and we are calling on the authorities to immediately take action. Clearly, security is a big problem, a very, very big problem, particularly here in Mukuru and in the country in general. We want to see action taken with immediate effect. Thoth ringre mane oyud kae nen kod adhonde buora mag ojalo kendo moko kuomgi pod ne nitie gremo. Jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei lero ni nonro osechakore e gima ne dikel nek makamago kendo ringre ewito e bugo. And we have confirmed that majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood, meaning that it was, the fatality happened fairly recently. And from what we've been told by the locals here is that the police have already identified other sacks that possibly might be having bodies. So we're expecting them to come back for more. Zote zilikuwa zimefungwa kwa hizo manylon na ni picha ambayo inatomausha sana. Na wamesema wanarudi vile umeona kwamba tunabaini kwamba zile bado ziko pale karibu maiti, zile karatasi ziko pale, tuna uhakika kwamba pia hizo ni maiti. Chenro mar manyo ringre e alwora ma Kware kae mabende chiegni kod sesend obila ma Kware nong'u kuom thuolo malach tok rowere moko muocho tulo ka gidwaro ng'eyo gima ne okelo tho mar oganda go. Ringre gi podi ok oyangi kendo notergi kendo kan gi kar kano ringre ji ma City Buore ka. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi.